Mana Karachuonyo kanyo to koro ward ma Central Karachuonyo jonyuol jiwo mondo koro kik yie nyithindgi donjre weche mag siasa ka itiyo kodgi. Jalar kom MCA ma Central Karachuonyo Kennedy Kasera ema nokwayo jopiny ward no komedo ni weyo thuolo nyithindo ti godo gi siasa ma sani bende koro giloro skul dhi keto ngimagi kama rach ahinya. Ne oloso Kasgung seche ma bende no otelo ne chenro mar gero ot ne jogo ma bende koro ok nyal, chenro bende mosebedo kotimo kuom kinde mokadho. Onyiso jopiny mondo koro yiere jotelogo mag gin kod neno margi ni nitiere dongruoge mag gisetimo. Moko kuom jopiny e ward no nolero kaka giseyudo dongruoge mopogore opogore kowuok kuom jatelo no Kennedy Kasera kendo singo mar biro dhi yiere kochopo yiero ma juma manyien. Erokamano Kasera. Nyinga Salma Umo Kinyi achika Sibongo Riang kae. Koro agone Kasera erokamano kuom miya ot naonge ot adiera. Ot ne ochigni gore kuoma piny. Agone erokamano maduong'. Agone erokamano jatelo kuom miya ot. Onge ng'ama de miya, Nyasaye modonjo dhod chunyi momiye miya. An agone erokamano maduong' ahinya. Mane madong' awacho. Jaoda nitie. Tene piny Nairobi. Osebedo kuom ndalo adi kono? Sani en gi dweche 3 koro. Agoyo erokamano. Ma endi en chi wuoda, to ma dala wuoda. To nyocha en gi ot mogore piny. Tagone mesemiwa Kasera erokamano maduong'. Gimotimo. Chiwo ok yot. Chiwo tek. To ka ng'ato chiwo, waduoko nwa erokamano. Gima duong' oyawo wang' dala Jokotieno. Oyawo wang' dala Jokotieno. Otieno mano en omera. Mano omera maduong'. To nyako ni osebet e ot marach. Mokwongo ode nyocha osagore piny. Dichuo to ok dewo mago. Koro miyo gimodonjo chuny Kasera. Atimo ne erokamano to pod wan wachopo kawuono Kasbong mondo wami nyako Salma ot. Salma nyocha odak e ot ma condition ne rach to osebedo kamano kuom muda mang'eny. Omiyo nwasingo nwamiye ot kawuono. Wagero koso ok wagero? Wagero! Jatich koso ok jatich? Jatich! Bas, mano romo nyiso jo Central Ward ni ka gidhigo kura tarik 9 ma en dwe ma wantieni. Dhugo ne Kennedy Ochieng Kasera jagedo. Kasera pod biro timo mang'eny. Kendo Kasera dhi loko ngima jo Central Ward. Nyithindwa mok nyal afford school fee biro yudo school fee. Tajwa jiwo jonyuol sani ni loro school kiny. Kiny loro school kiny. Nyithindo duogo dala. Kik uyie nyithindo ringe siasa. Kik uyie ni dwa kawo nyithindo ni jo siasa dwa keto nyithindo security. Nyithindo keture dhot nyaka chieng' gidok skul tarik 11. Salma, koro manja odi mondo dware nyathi e odni uchak Kasera. Dong ber kochaka. Koro wabedu kacha wagomba ka dakika matin. Odong' mana juma achiel koro to wadhi e yiero. Yiero en next week Tuesday. Yo kamano. Akwa jo siasa wetena ni wago uru siasa mamuol, siasa mar dongruok. Siasa makibiro kaka kora biro Kasbong kadong achiemo gira. Bas mane siasa mwadwaro. Wadwaro ni uoguru oko tarik 9 wadwago kura ne Raila Molo ng'awa Odinga. Kasto MCA to wagone Kennedy Kasera.